wendo modhial nin speaker mar od bura Moses Wetangula mabende noseloso kanyo nyakwar Mgajwang'. Eminene kata mnaka wan go kombe ka osimbo sechopo. To kata kamano mar mondo ming'eni osimbo ni nwalo nang'o ma e sigana manokelo osimbo makama. Sigana manokelo mich ne jafwambo marwa Cleophas Oluoch nen sigana manotim dwe mar 12 mar higa mokalo. Nen sigana mar mich mar japuonjre Vincent Odero manitiere kod mich mar loso stima gi minyaga. Waunjani na sigana no kaka ne obedo ewi Vincent Odero mawuok Bondo Nyamonyi, County Busia. Koro project ni en project magolo mach ma kuom oko mar dhano nyaka stima minyalo tige ot, inyalo nego light, inyalo nego TV, inyalo nego ufa. Koro kochakre kacha chande majni wuok e kiwango mar 12 voltage DC. Koro iye kacha chande nitiere inverters ariyo ma convert AC no DC to AC. Then mamalo kacha chande matin chande en step up transformer ma step up the 240 AC to 1000 HT. Koro mae en 1000 HT mokenya ke transformer ni. Tiring milongo ni thermocouple icho kanyo no. Koro thermocouple ni en gima convert liet mar oko chande into mach direct. Then tiere ma convert hydrogen man tiere lach dhano chande into mach. Nyakwar Mgajwang' mane sigana kanyo mano mar japuonjre Vincent Odero mabende loso stima gi minyaga e gwenge mag Nyamonyi mano Bondo e County Busia. Mich mabende neno ka kada dok ni RMS to koro oyudo mich mopogore kendo girieny. Cleophas Oluoch omiyo koro Ramogi TV wan bende koro warieny oko kanye kinde thuolo mar higa achiel wasebedo ka Ramogi TV no bedo launched mano higa mar 2021 nyaka sani wach mana higa achiel kende puoch gi pako kongo monde wuoda Kisumo ma okeo sango machiegni yode erokamano ahinya kendo koro warieny nyine Ramogi TV oe to koro wach bani oe mana kamano Sharonga higa osekalo achiel gi od dweche madhi 7 dweche bura to wacho ni mana higa achiel okong monde puoch gi pak Cleophas erokamano iwinjo nade okong monde amor e dhod chunya ni mar odiochieng' ma kawuono ng'ata de gomb mondo mi ochop kare en lek mano chako bedore chon aparo kine mane pod ane school katiegre weche mag fwambo gi keyo naneno oganda mamoko ka yudo mich machalo kamagi moko yudo mich mawuok e pinje maoko tawacho ni chieng' moro an mana wuod Otieno Mwandani ma jakanya kwar mokew nyaka chisa to dong chieng' no nochopo abi chieng' moro nayudi chieng' nochopo en odiochieng' manyoro odiochieng' makaro kung mondo ke ni Cleophas ma dibed mich mari mokwongo miyudo e paw mano mar fwambo koso nang'o Sharon ma mich mara mokwongo to bende onya bedo ni mae mich mara mokwongo e broadcast journalism mano nyabedo kata e tije mag fwambo gi keyo kantiere e wang' jowi kata mago bende mantiere e Nyakalondo magasebedo kanyo thuolo ma higa achiel koro kanyo higa achiel kod dweche gi mano mane Ramogi TV ka Ramogi TV ka tija mokwongo mar TV ma kuonde mamoko natimo gik moko mag digital nan kacha ka ane Facebook page mar Ramogi ane Facebook page mar radio stations te mag Royal Media kae mana timo kanyo higa mar 2018 koro kinde ma koro ka donjo nyaka e broadcast makoro ane TV to koro gig radio bende nitie kage ka mae mich mara mokwongo dongo lemo bende kolwar mabor nikech kiwacho ni weche mag lony manyasani kata mana kan neno kano bedo zoomed iluongo ni ICT and Innovation Reporting okong monde kaluore kata mana gi jok mana ochiwo kata mana mar mondo mi giyud mich makama nikech ang'eni journalist mopogore jofwambo mopogore ne oro kwayo mar mondo mi gin bende giyude mich makama ang'eni jofwambo bura akeni wach ni debed nang'o kaluore gi jofwambo wete wa mamoko mabende samoro nooro kwayo nikech ajea gin mich mabende ipogo e kinde thuolo mar higa achiel to higa achiel makamano ojachiw mich makama ginyisgi nang'o magi jofwambo matiyo matek kumocha diera gitemo kar nyalo gi mondo mi gigi duto ochope yo moro makare mano tijegi mar fwambo tainya kirango jogi manooro kwayo makama jofwambo mawuok e kambi mar All Media Services kae ne wathoth kendo e kinde mane gintie kar kach mayo ni finalist mabende ne wayudo thuolo mar bedo nyaka gi jogo picha ma opogore mano chopo kar kach no kata Miriam Nyambura mano ma ntiere wang' joino mar Citizen ntiere kacha Paul Nyambura bende mawuok kacha
mane wang' jowi no mari Noro gi jopicha mamoko mabende notemo mondo gigi duto chope makare. Ne nitiere Lulu Hassan kar kacha, ne wan gi Safina Chieng' Ouma mane nitiere kar kanyo, kaachiel koda jofwambo buora manochopo kar kacha. Koro gima nyalo wacho en ni en mana katemo. To nitie jogo bende mane ochopo e list mogik, mano ma finalist. Gino mantiere ok en ni mane giko. To en mana koni ni ponti gik mathoth ahinya ma pod inyalo tim kacha. Mano kirango chenro mopogore opogore, gigo magirango mago kaka fwambo onego bed ni itimo. Ma sigana moro manyalo wacho ni mana kaka nilieko bende ne wacho kanye kidieny mokwongo, sigana ni duto te notime county ma Siaya. County ma Siaya wan gi jafwambo wado mabende mako picha kata jal mamako tipo mano Kari Mulindi. Ne Prince samore Prince Mulindi, Prince Kari. Kama nitiere kar kacha gino ma otimo ponono oganda mo nyalo penjo jopicha to gitimo ga tich machalo nade. En poch gi pak bende ne Kari Mulindi. Nodhi omanyo no japuonjre mano Vincent Odero ma bende japuonjre man mbalariany no ma Jomo Kenyatta, mano ma Jaramogi Odinga Science and Technology. Kapo ka widhe nikech wang'eni kaka wan jofwambo okwongo mondo watimo kodi ero piny ka wanyalo wuoyo nyaka machato ng'ako. Wanyalo nyaka kiny mataka kod gini machiegni pod wantiere ka wano pod wantiere ka. Kata kamano nikech ma en weche manyien ang'eno chiegni riembwa ka. Okwongo mondo kata mana kapok apenji ni i-dedicate kata mana osimbo ma intiere godo ni nenga. Apenji ni kata mana impact nikech chutho kata mana TV mar Ramogi kaendi kwatimo sigano bed kata mana chenro magwa waduto gin chenro mabende en ga gino marwa ni nyaka bede gi lokruok moro ne oganda. Kuom ranyisi koro kaka Vincent mabende loso sitima gi minyaga bende para ni nitiere lokruok mabende biro kelo nikech wang'eni nengo mar sitima to sebedo ka dhi malo. Ike gima ne Vincent timo, Vincent no tudo kaka iloso sitima mano kawuok e od minyaga kata cho nane Ramogi Radio ukinyi to viyo jayo kora nawe wacho weche mag minyaga ukinyi jipogo chiew sani sabiro sero mojogo sechiew donge koro ka gisechiew kamane wacho ni chenro gi Vincent keyo stima mano e dala gite wijo kanye ot maduong' okay ot matin batheka kama chielo kama intiere kacha en mar neno ni jogi bende oyudo konyruok. Nengo ma stima ni malo mabende kaka nokono kinde manotimo sigande ni en ni chenro mag manyo sitima kendo ywa sitima osebedo ka nengo ne ni malo. Tere kaka inyalo range mondo mi odog piny. Kodog piny to iwacho kacha ni oyo en tiyo mana gi scrap metal kata chumbe mokwanyo kama jo Kenya Power olore mekgi otiyo gi mano mondo mi otimre nade mondo mi olosgo gik motiyogo kacha kaka step up transformer kod step down transformer. Terms ma ondiyo kacha ne dongo ahinya. Jal ma ohero physics ma bende ni mbalariany en gimoro monyalo wacho ne dieri lokruok nitie. Bang' ka nosegolo sigana ni machalo kama kidarango ni otiyo yo machalo nade. Nitiere simbe man wayudo jotendo noyudo simbe iye ka penjo ni oyo ere kaka wanyalo chopo ne Vincent Odero to Vincent Odero inyalo yude e yo machalo nade. Nitie jogo mano wacho ni daromo kode namba mar simu no many ne uchiw sani bang' mich mabende koro osechopo kar ka ma mich mokwongo mar Ramogi TV yudo arena chakre en gimoro manyalo wacho ni en gino mwaluwo kendo ka waluwo Vincent ndache mwayudo kama ochope gi sombe en sigana moro monyalo kono gana mondo mi embe okonwa ni ukenge mage mosegoyo arena sigana no wuogo ko nikech gik mathoth kare mar mondo mi waluwane ndach Vincent mar mondo mi wawinjo ne en bende osechopo kanye bende nochwale kata mana nomiye sir nikech aparo ni bende ne nitiere gi chenro kata mana mar keyo stima ahinya e sikunde mopogore opogore nikech sikund primary kata donge ma minyaga bende wacho ni ng'ato kodhi e cho kateko bende medore koka mani dedicate award nini kata mana mich nini nenga ma mich ma odiochieng' ma kawuono anyalo wacho ni atero achiel kachiel nyaka ne fan number 1 mano mamana Nyasango mano Peresa Diambo sana ngeno neno chenro ka intiere kaunti ma Kisumu Nyalenda kacha en poch gi pakuome nikech gimora mora matimo pile ka pile intiere kacha owacho ni mai timo maber kawuono kiny loke kama bere kaka jofwambo wasiko ko wayudo kama na jok moko makonwa ni ya idhi maber to ngama koni ni ka to kawuono ne odhi marach bedo matek to koro komano a dedicate ne mamana mano Nyasango mabe sani koro wacho ni ene gwenge makanya kwar sani entiere Nyalenda donga kacha gi kama chielo bende ma en poch gi pak machiwo ne johera duto mag Ramogi TV nikech ka gionge gigi duto ok dhi yo makare. Ngiwacho ni sigana ni nodhi e yamo mokwongo saa 7
sabiro jok mage man kacha wantiere gi jochung wechewa maloso chenro gi biye makare japicha wantiere kanyo kod jowa kanyo Ray Polo nitie kanyo kaka jogo manochiwo sigana ni mondo mi koro otim nade otime wacho ni jogo manyaka commission mondo ko kichak timo sigana machalo kamagi Jai Lieta Ken Muga Jay Bonyo kachel koda jogi duto matiyo godo kata unu ka dok umia thuolo mondo atim sigana ma sa abirio de watiyo ga to adhiga mana ot chaki nyodu watimo gik mamoko koro poch gi pak ne jogo duto mantiere Ramogi TV ma osebedo kanyo ka tiyo yo makare mondo mi sigana gi ochop kendo kel lokruok e alwora wa nyingu thoth ahinya ka jal mano ng'ado sigana ni wacho ni story ni king'ade kata kilose yo makare mano poch gi pak bene Diana Olonde kuom tich makare mano timo. Aya, poch gi pak ne ji duto. Ten mana geno maro ni mok en kata mana wad mokwongo kende makoro wayudo donge. En geno maro ni kata mana ne in, en geno maro ni gibro biro mang'eny. Yaonwa pak. Higa manyien koro wayawe kendo wuok oko, wang'e maber ni jowa ma jogo picha duto dhi bedo karka. Koro jowa mane county, wang'e jowa mane county ma Migori kacha, wang'e Joma, kik waluor. Gimoro amora mantiere kacha ma sigana metimo makare. Tera kacha. Sharon sigana makoro yudo michni ma sigana motim gi dholuo. Bende jomage manan ge kategori mogik. Dan kacha gi ute fwambo madongo ma osebedo. Kata giwacho ni koro ago oporo kata mere konga. Iwacho ni sigana no ne wantiere kata kod jo BBC. Maduong' ahinya e piny mangima kirange kama entie na jafo mawuok kanyo mane okelo sigande kama chelo wan gi jafo machielo mawuok e od fwambo mar KBC ma kinde go beno wacho ni ka yudo poch gi paket yudo loch machalo kama nyiso ni Ramogi TV mana wang jowi matiyo kod dholuo mondo mi oland chenro mopogore opogore achiel kachiel yudo loch makama en loch ne oganda luduto. Ero kama na inya Cleophas kore miyo warieny koro ka thuolo ne neno kamera 1 ka thuolo ni mondo mi tero e break ka duogo ta duogo gima thuth kamera 1 en mako soma aya koro eriko nana ngie mara de tigi 3 aya jakora Ramogi Jwang mako kod mathoth pod ntiere karka weche manyen pod wabiro ka watero gi ateri bene matimore kor gwenge matimore counties mopogore opogore chero ni mar Migago Sharon ngao pod ni kodi an sani kora teri yueyo nyinga Cleophas Oluot jakisumo kanya kwar ma okew nyaka Kisango kete manere Ramogi TV chero mar Migago.